Erokamano janeno mar LTN kakoro kiriwri kodwa sani endi anyisi ni machiegni ahinya e chenro ni endi mar nonro mar oboke. Kaka pile antiere kod oboke ariyo mabiro miyi gigo mantiere iye mana matin kende time mondo mi bende iyud thuolo iwuogi dhi nyiewo mari. Nyinga en Nico Kelo kendo ineno sani endi TV mari mihera ahinya ma Lulu Television Network. Achako kod oboke ma The Daily Nation. Oboke ma The Daily Nation wach mantiere kaendi maduong' en ni koro sani Uhuru warns Raila on old style politics. En ni koro sani endi jatend piny owacho Uhuru Kenyatta nogolo siem mager ahinya ne migosi Raila Amolo Odinga ni mondo owere kod siasa goeko ma bende sani endi koro osebedo konyo siasa machon ma koro kony e kinde gieki. President asks opposition to petition parliament to remove IBC commissioners rather than raiding offices and talking to the streets for marches. Magi ke gik ma wacho ni ong'e tinde ma mondo mi jodhi ni ng'anyo e wang'a piny kamora mora onego bed ni sani koro duond od buche makwedo mondo oriwre mondo mi gitere kwayo margi e bunge mondo mi jo bunge one kaka bro chako. Wach machielo mantie kaendi ni state takes over Lucy Kibaki's funeral plans. Sani koro no chenro goeko mag ik mar Mama Lucy Kibaki okaw kod piny owacho ma koro bro deal kode achiel kachiel. Ae bende no ka koro law to shield MPs from courts past. En koro odiochieng' manyoro jogo eko magin jood bura nyeo kadho chik ma koro sani endi bro miyo gin kaka jood bura kata MCS ok nyal tergi e doho e weche moro amora. MPs and MCS will soon enjoy immunity against court action if Senate approves a bill passed by the National Assembly yesterday and President Uhuru Kenyatta signs it into law. Koro gin kagin gwachi gima mage wacho to koro katiter gi do to koro ngi gima bro timre mano endo kore keni kore na chika ina mane to kata kamano endo ne okadhe nyoro kendo nyeo onge ywarruok jogo te magin jogo mobalo to gi jogo ko mantiere piny owacho nyoyiere mage yudo kwan mag jogo ko ma idwaro mar mondo mi okadho wachno. Galaxy of global stars troop in to ban Ivory. Maendi en ni koro jogo eko mantie kod homa malich ahinya donje i Kenya kaendi achiel kachiel ka koro chieng' ngeso tibro wang' tunglie moseyudi ma osani onego bed ni koro konyo e weche go eko mag kedo kod weche mag jodwar manego lie. Maendi en wach mantiere e oboke ni ite mar adek. Ibiro oboke ni mar ang'wen pod en wach mar jobunge kaka jobunge ne okadho bill kata ne kadho chik no endo ma bende bro miyo koro gin ok nyal thag gi mago te gin weche manitiere. Uhuru's 4.2 billion gifts for Nyamira. En ni kosa ni ndi Uhuru Kenyatta ma jatend piny owacho nye nitiere gwenge mag Nyamira ka bende nye ogole singo mar bilion 4.2. The country's top leadership yesterday descended on Nyamira County with a basket full of goodies worth 4.2 billion. Magite gin gigo makonyo wach ni gibro neno ka bo timre achiel kachiel koro nye gin tiere kanyakla kod William Ruto ma en jalup mare e gwenge mag Nyamira County. Magi weche mantiere kanyo kang'iyo any testimony against Tunoi keeps mutating, lawyer tells tribunal. Eni kosa ni endi weche kande mag temo ng'iyo kata nonro mitimo ne chief mitimo ne Justice Philip Tunoi sani koro chal mane dhi mna nyime ka gilokre kinde ka kinde mane kaka okil kama loka mare wacho kuom sani. Ite mar 8 kod 9 en wach Mama Lucy Kibaki en mapodogo tiap kanyo endo malich ahinya. Ka ang'iyo ito boke ni mar 10 en ni kosa ni endi migawo mar obila onyo kalapapla kuom omenda marom milion 683 kane kalapapla no endo ma ibro tigo do kuom weche go kuma jogo manyalo kelo ng'anyo go kuma mag maundu magite ibro bed ni botigo kodgi. En gi tipo mare kaendi kendo nyokele achiel kachiel kwa e piny mar Italy. Mago eko e kaka piny nitiere sani endi piny Kenya kae. Ka wadhi mapiyo piyo wang'ene to boke ni ang'o mantiere ite mar 12 and chiefs are here to stay. Interior PS tells opposition. Owach ni sani endi chiefe manie kor gweng' kod jogo te mane riti kaka chief gi sub chief gibro betie kuma gidhie onge. Mano endo wach kod jagoro mongirore e migawo no endo mar weche mag arita kwe ka koro no nyiso jogo kuma gin jo piny gin jo kweth mag mobalo kod piny owacho. Interior Principal Secretary Karanja Kibichu yesterday scoffed at calls by the opposition to scrap the provincial administration. Maendi en gima kaka ne okadho katiba onebeni koro kuom sani ni en gima ni golo mos kalo record schedule for the constitution. Kata kamano endo magite gin siasa makore go kagi kacha. Wabro ng'iyo kaka jogo eko magin jo
od bura kata jo duond od buche makwedo biro wacho e wachno. Aneno ka nitiere kaendi okela kata katun makaro ket kaendi ma Salva Kiir kod Machar kakoro gimosreto reme mothechore e lwetgi musgi no gimosreto reme makoro thechore e lwetgi nikech jogi osegore en lweny mosego malich ahinya ma ji osethoe to koro gin koro nyege riwore kaka ng'ato kod jalupne. En wach malich ahinya weche mag siasa. Kabiro weche gi eki mag counties, wach mani kaendi e counties manyalo ng'iyo ne counties ma Luo Nyanza madang'i kaendi achiel kachiel en mane. Luo Nyanza counties nitie ma Migori ka wach mawachre Migori and ni party plans to hold more demonstrations. ODM will hold another round of demos on Tuesday to press for the disbandment of Electoral Commission. ODM County Chief Philip Makabongo said maendi kore gwenge mag Migori sani koro duond bura mar ODM oramo ni pod gibodho nyime kod balo kendo kod bende ng'anyo malich ahinya kod mano endo duol mochung'ne weche mag yiero kod kiepe piny Kenya kaendi mano endo IEBC. Mane wach mantiere kanyo kalore kod gigo eko ma Migori ma koro gin na weche go eko mag lendo. Kang'iyo kaendi en ni e piny weche ma e pinje maoko wach mantie kae ni back to the future as South Sudan old rivals end the war. Tingeni en lweny ma orumo to dhano sigrasi dhano himre en lweny ma ubet ma ng'ato ok nigi kwe gi wadgi uhimru ahima gi wang'u. Mane wach mantiere kanyo magang'o kelni weche manyien. Hillary Clinton because ani chiegni yudo otiko no endo ma Democrats mano madhi laro kom mar ker e piny mar America sama bende koro en gi Trump pod gintiere nyime ka gin duond buchego eko mag Republicans kod Democrats. Magi mag ohala kaka pile Sharon Ong'aw biro bedie kaendi mar mondo mi olos kod weche gi achiel kachiel e mesa mar weche manyien. Magi waneno ka nitiere kaendi nitiere kaendi weche go eko ma inyalo luong ni magi gin agaja malich ahinya mantie kaendi mopogore opogore. Nitie sudoku, nitiere code word, nitie complex crosswords, magi te nitiere kaendi kanyakla koda ka sulwe mari. Ka ang'iyo magi eki chenro mag wang' jowi be nitie kaite ma 50 nyalo ng'eyo to koro en ang'o mabiro timre. Sani koro en odiochieng' endo ma ji paro godo bedo ni kuonde mag tich nitiere kod arita kwe maber. Inyalo ng'iyo mano bende ka ng'iyo nyaka koro weche mag tuke wach mani kaendi en ni koro club ma AFC Leopards nyolo kod Western Stima bape 2-1 mano endo e tugo masani endi koro ne dhi nyime. Ne wach Frederick Shimolo scored late in the match to hand Western Stima a deserved win over AFC Leopards in a midweek Kenya Premier League match at Moi Stadium Kisumu yesterday. Mano ende wach mantiere kanyo tae bende City bullish despite draw. Mano ende weche mantie to kawuono wang'eni Gor biro gocho kod Bandari mago eko e gwenge go eko mag Bandari Gor biro tugo club gwenge mag Mbaraki mano kar saa 9 tugo no biro chakre achiel kachiel. Tusker gi Mathare biro yware ka koro gin jogo mantie sani malo ka Kenyatta Stadium mantie Machakos. Ushuru bende biro bedo kod Rangers Nyayo Stadium magi kigin Sport Pesa Premier League. Magi te wabiro kelo ni duoko mag achiel kachiel e wechewa mag tuke. Kakao oboke mar The Standard wach mantiere kaendi maduong' ahinya minyalo ng'iyo en ni Uhuru wants Raila. Eni ko sani endi jatend piny owacho Uhuru Kenyatta sani koro osiem ahinya jatend kod Migosi Raila Amolo Odinga mar mondo mi oae weche mogo eko mag luongo ji mondo dhi omonjo pisego eko mag IEBC. Kata kamano endo Kibaki still in London, Lucy may be buried in Othaya. En sani jatend piny owacho machon mano endo mabe jaode koro nindo mano endo Stanley Emilio Mwai Kibaki pod nitiere boma mar London kama bende jaode nong'iele orengo pok obiro. Kata kamano endo inyalo ik Lucy Kibaki gwenge mag Othaya. Mane wach mantiere McDonald Mariga en jatugo mar Harambee Stars ma ong'ere ahinya masani koro nye okum kuom tuke 5 ni ne omoso janon tugo kata referee ma lwete no chwer remo. Gimomiyo lwete no chwer remo ok ong'ere. So mane en tang'o mane Mariga otimo mar mondo winji to maendi en wach machal nade ni. Mago eko gin weche mantiere kaendi te. Itoboke niendi mar adek wach mantie kaendi en MPs approve bill to shield themselves from prosecution. Maendi no asewacho kaka ne gitimo nyoro. Mano endo nitiere stop dividing Kenyans through protests. Uhuru Ruto tells Raila. En wach ma pod ywaruok mana mar siasa mar jogo eko ma gin jotelo makagi kacha. Jatend migawo mar weche mag teko mag sitima mano endo en jatend migawo miluongo ni Charles Keter owacho maber ahinya ni koro sani piny Kenya biro gero fururu mare en owuon mar komo makoro gibitudre kod piny moro amora.
ma golo bila onyiewo ndege mano waseneno kaka wach nitie kata mana a nation. Wach matindo nitiere ka India ni speaker saves gender bill and sets new vote. En odiochieng' manyoro Justin Muturi ma en speaker mar od bura ne okonyo bill weche mag gender kata mago eko ma bende bodwaro mondo mine mang'eny oyud thuolo mar bende e od bura. Tunoi accuser shows how alleged 200 million bribe changed hands. En korsa niendi jago ma iluongo ni Geoffrey Kiplagat manowacho ni ne jang'ado bura Philip Tunoi ne omiya soya mar $200,000. Koro nyoro nyiso kaka omenda ne ochiw e kar petrol moro e boma ma Nairobi kae. Magi te nyalo ng'iyo ite mar 8. Ite mar 9 kae ndi wach mantiere any state gives Mumias Sugar 1.1 billion more. Mumias Sugar Company has received 1.1 billion as advance payment for the second bailout from the government. Ni maindi gino kangego eko magreso kambi mar Mumias koro ne ochako mede bilion 1.1 kod piny owacho. Magi gino kange magreso kambi no mondo kik luar. Media owners complain of hostile environment. Ni koro sani ndi jogo eko magino weg ute mag fwambo oywak ahinya ni nitiere lwasi mok ni kare mar tich no endo mar fwambo kalore gi gigo eko magiwacho ni sani ndi kinde ka kinde piny owacho sebedo na kaka kelo chike mamiyo tich mar fwambo bedo matek ahinya. The Media Owners Association is concerned by recent attempts by the government to curtail media freedom. Mano endo en wach mano wach kanyo endo kod jatelo kata jakom mar Media Owners Association Migosi Hangington Gaya. Magi te nyalo somo e ite mar 9. First Lady Lucy Kibaki magite nitiere kaendi celebrating Mama Lucy Kibaki 1934 to 2016. Mano endo e kinde mano nyuol nyaka kinde makoro odakie. Nen dayo, nen mama, nen jaod Kibaki. En weche mang'eny ahinya kuom mama ni endi makoro ne osewewa. Pod en na Lucy Kibaki wach ni nitiere kae. Lucy Kibaki nyaka ite mar 13. Ayo biro kore pa josomo kod jondiko. Mano endo wach manitiere. No kan nitiere ng'amondiko kelungo ni Penina Murithi. Wach ni how Raila can change the Luo narrative. Somane mano endo e ite mar 15. En pach josomo kod jondiko, en na pach dhano. Koro mano nyalo somo mar wuon to koro ere kaka Raila nyalo loko mageki weche mag joluo. Kang'e no oparo nang'o. Kang'iyo counties ite mar 17, counties mantiere kaendi, ng'ene ka nitiere counties ma Luo Nyanza. Counties ma Luo Nyanza, wach mantiere kanyo endo Matanga Medi dakane. Magi mna lendo nitiere oboke malang kaendi mar home and away kapo ni mondo nyiew ot. Aeno ka nitiere sani endi weche mae county ma Siaya. MCA demands creation of youth database. Maendi nitiere MCA makosa dwaro mar mondo mi oket records kata oket magieki gund mondo los kaka nyalo mi jogi kuma rowere obed kod nyinge gi chal margi kamoro amora. A nominated MCA wants database of all youth in the county made available. Walter Okelo said the database would make it easy to reach out to all unemployed youth. Mano endo kaka wach nitiere kanyo. Ka biro wach mantie kae kuom jogo koma paro chon nitiere jatend migawo machon former transport assistant minister Lugonzo dies of diabetes. Maendi en jago manotiyo e sirikal endo mar Jomo Kenyatta, otiyo sirikal endo mar Moi. Ing'eni iluonge ni Seth Lugonzo. Mano endo en bwana manetiyo e sirikandego. Kadhi e gwenge ma Kisumu, wach mantiere kaendi e kaunti ma Kisumu manyalo medo ni kanyo endo janeno mar LTN ni sani endi nitiere jaduong' moro ma jahigni 70 ma bende sani koro notere doho kod ketho mar bambo nyathi ma jahigni 2. Piny odhi agwata. A Kisumu court has ordered a 70-year-old suspect charged with defiling a 2-year-old minor be taken for psychiatric examination. En samoro wiye sanya kabino tambi wiyo lengre koribo tere kaminyalo notimne nonro maber ka wiye ber tibo ng'adne bura mager ahinya ka wiye rach to dipo ka bende doone no gima bro timone. Kang'iyo kendo kaendi Homa Bay kaendi ni youth won MCAs for skipping poll protest. Ni koro maendi e gwenge mag Homa Bay kuya koro rowere mag ODM ogolo siem mager ahinya ne MCAs go eko mancha ne ok odhi e ng'anyo mopangi mar dhi apise go eko mag IBC. Local ODM youths have threatened to coerce MCAs to participate in mass protest against election agency. Mano endo hapa ni juma mabiro tich ariyo kaka ne jokodo pange.
weche mag ohala mag jo Chase Bank koro nyalo mor kendo bang' ka koro chako yawo Chase Bank kendo koro nyalo dhi nyime kod yoregi mag keno kendo kod kungo e Chase Bank. Mane kaka chal nitiere kanyo endo. South Sudan peace process extremely fragile, mano UN owacho. Maendeleo ma piny mangima United Nations owacho ni kwe masani nitiere e gwenge mag Sudan ma milambo en kwe ma ok ber ahinya, oyomyom okenkeng. Mano e wach mantiere, bro mi mago yo kachiel kachiel e weche manyien kabiro e weche mag tuke kaendi. En mnasa ni koro ni wach mantiere en mna mago mag Champions League, paro kaka nyoro ni Atletico Madrid ogo Bayern Munich bao 1-0 en wach matek ahinya. Bende aneno ka koro sani Kenya Pipeline kod Prisons magi timbe mag volleyball mag Kenya timo maber ahinya e tuke go mag Women African Championships sani endi madhi nyime e gwenge mag Tunisia. Kod mago janeno mar LTN abro chopo e giko ma chenro ni endi manonro mar oboke e okinyi ma kawuono. Ka en gino mara ni kamoro amora ma intie bo medo bedo kodwa e chenro mamoko ma wantiere godo e LTN kaendi. Nyinga en Nico Kelo, bed kod odiochieng' no endo manyangafu.